Ah, erokamano Joyce, to kendo kapok adhi mbele, to adwa ni owadwa mowuoyono be ang' oparie owachie ni to saa adi maber gi ng'anyo. To adwa ni mondo anyis ogandawa ni ng'anyo ma nyocha Azimio oluongo ok en ng'anyo ma jo Azimio kende. En ng'anyo mar jo Kenya te nikech king'iyo gik ma Azimio ywago ok gin gik mahinyo jo Azimio kende. Gin gik mahinyo oganda duto te kaka dak pek sani, kaka gik mane jo Azimio wacho ok en gik moluwore gi jo Azimio kende. Joyce adwa ni mondo anyis ogandawa ni dine dwaro mar oganda gi pek ma giwinjo to oganda nyo wacho ni ng'anyo onego luong odiochieng' kodiochieng'. Ma en gima ber ni jatend Azimio ma en Baba Raila Amolo Odinga nowacho ni mondo wang'any mana ndalo ariyo. To ka dine owinjo pressure maa kuom jothurwa, jopiny nyo dwa mana ni mondo ong'any pile ka pile. To bende adwa ni mondo anyis ogandawa ni ng'anyo ma jo Azimio oluongo en ng'anyo mikwayogo ni mondo jotelo masani obedo e piny ka William Ruto ochik ite ne gima oganda wacho. Joyce ing'e pile pile kata mana e dala ka in e dala. Kitedo chiemo ne nyithindo to nyithindo go koko ni chiemo ok romgi. Chiemo ok romgi. Onego ichik iti ka in janyuol maber ni to nyithindogi giwacho ang'o. Wan gima wawacho kaka Azimio en ni mondo jatelo ochik ite ne gima wawacho nikech jatend Azimio wuoyo kaka wi oganda. Beatrice bing'e ni kata kotudore kod ng'anyo ma bende ne nitiere kanyo chieng' wuok tich. Jopiny nyaka sani wanyalo